Kopogre gi mano, ng'at achiel owito ngimane ka mwandu makwan ne pok oyangi olal bang' jomaundu ma pok oyango monjo kar ohala mar Jua Kali e boma ma Kisumo. Kaluwore gi joneno, jomaundu go nomonjo kar ohala no otieno mana piny rugodo odiochieng' ma kawuono, kendo nego chuk dar bang'e to ne gituro duka ma gikwalo mwandu ma pok kwan gi oyangi. Johala go koro dak gi luoro kaluwore gi monj ma kinde ka kinde e alwora ma Jua Kali, ka koro gikwayo obila mar mondo mi oru kendo tim nonro mapiyo kendo jiwo weche arita e alwora no. Mzee chalo ja higni 50 gi wiye kanyo 60 ma ondike gi kambi ma iluongo ni Urban Securities, en manyocho ritonwa kae. Be pok otieko kata dwe achiel makata misache pok ochamo. Koro kwa chiew kawuono to wayudo ka jogi ogoye mobete mochodo wiye mowite piny kanyo. Koro wasetemo kaka wan johala, kaka jahala personally aketo askari, but jonjore oheogi. Wakwayo ni sirikal man gi gik manyalo rito go alwora mondo odonjie. Ka koro sane inego soja minego ni be onge gimoro. En tij rito gi. Wan be wakwayo mana sirikandwa ni masani wan gone Ruto. Wagombo Nyanza koni wasaido kinegi ji moingo. Kuna previous footage yao yenye tumeshare na polisi. Maybe hiyo itasaidia kuwatafuta. But apart from hiyo pia Jua Kali as a whole of late, maybe kwa sababu ya vijana wana kazi, kumekuwa na wizi mingi sana. Na tunajaribu pia kuambia serikali wa intensify patrol ya sana Jua Kali.